anyo kendo odoke tich. Kawasudo wawere kod mago mag thieth wadonje mag mbolea. Komiti mar od bura mar Senate ma ochung'ne weche mag pur dhi chako romo kod jopur mane onyiewo mbolea mabandia juma manyien. Komiti no bende dhi dayo dho apisas mag KEBS, NEMA kon wuod kambi mar kunyo kit mula moro ma otisi ni diatomite e gwenge ma Kariandusi, Jo Kariuki ewi wach uso mbolea mabandia. Komiti no tudo Jo Kariuki kod mibadhi mar uso ne jopur diatomite ni mbolea. Bende negi kwayo janon buge mag sirikal Nancy Gadhungu mondo mi ochak nonro moyiedhi ewi mbolea mabandia. Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachni. Mbolea mabandia mawachore ni osebedo ka iuso ne jopur okawo okang' machielo bang' komiti mar od bura mar Senate mochung'ne pur singo mar chako timo nonro ewi wach makamano juma manyien. Komitino ma otelne kod Senator ma Kirinyaga James Murango oyango negi chano limo jopur mane onyiewo mbolea mabandia e gwengegi kochakre chieng' tich ang'wen juma manyien mar winjo pachgi. Tunawalika maseneta wote ifikapo tarehe 10. Tunawaalika wale wote wahusika. Na barua tunazoandika nimepeana mwelekeo, nikasema isiwe ni barua tu ambao ni nyepesi kama ya mapenzi. Lazima mtu akuje katika ikamati. Kutumia lugha ambao ni nyepesi kupembelezana, hiyo nayo tutafanya sahihi. Kama haji aseme haji. Kagiloso e kinde romo kod jofwambo mane ogolo ling ewi wach mar uso mbolea mabandia, jokanyo mag komitino oseyo bad migawo mar KEBS kuom nindo e tich kaachiel kod tudore kod ongoke e uso ne jopur mbolea mabandia. National Cereals and Produce Board Chair NCPB must be called out, because when they approve the sale of such what we have seen like Mavuno, like the one that we have seen, they are being labeled organic fertilizer. But now they are saying it is soil booster. So they are confusing farmers much more, Chair. What's the role of KEBS? You know, all these bags are KEBS labeled. How does KEBS control its labeling, its packaging? Does it mean it is part of the collusion? If this thing has been going on for almost 2 years, and the government institutions, government agencies are also involved, what are we saying? Kenyans are not safe. Chair, I repeat, Kenyans are not safe. Senators dwaro mondo janon buge sirikal Nancy Gadhungu ochak timo nonro moyiedhi ewi mbolea mabandia osebedo ka iuso ne jopur. I don't know whether we'll use the government chemist or any other independent chemist so that we get independent opinions. Senators bende dwaro mondo sirikal otim nonro malong'o ne wuon kambi loso kit mula moro mar diatomite miluongo ni Jo Kariuki mawachore ni osebedo ka miyo jopur kit mula mar diatomite ni mbolea. But the fact that you're selling diatomite and passing it off as organic fertilizer, then that's a serious crime. Nafikiria mtu ambaye alikuwa anaitwa Jo Kariuki pale alienda akatengeneza mipango yake pia sambamba na National Cereals and Produce Board. Fertilizer anajua inapelekwa pale na yeye anakuja anapeleka, kwa sababu anasema hana kandarasi yoyote ya serikali. Lakini mbolea yake, udongo yake, kwa sababu sio mbolea, ilikuwa inapatikana NCPB. Pia ni kama alikuwa ameweka pale pia marketing agents. Ukija pale unaambiwa hii ndio uzuri, unachukua udongo. John Allan Namu, jafwambo mane oyango ling ewi wach mar uso mbolea mabandia, onyiso komitino nitiere josiasa mane otemo sae mondo kik ogol ling makamano. There are politicians who reached out to us to kill the story before it ran. These politicians sit amongst you, they debate with you, they will likely be investigating alongside you, but they, from where I sit, do not have the intentions, the honest and right intentions of members of the public at heart. Magi timore kinde ma jatend migawo mar pur Nitie Linturi to pod oramo dhoge imago weche ma onge tiendgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo ne duond bura mar UDA oketo ayanga chenro mag